Maduong' riwruok mar jochiw thieth nases manoseth panyako seyo piny owacho kaunti ma Migori kotele kod gavana ywak kuom tiyo kod moko kuom jonjore bogo nases mosebedo kadhiro mondo mi ochop kare winjruok margi. CBA ma higa mag 2017 e kindeni ma jochiw thieth e kauntis 10 dhi nyime gi ng'anyo. Kanlose kar thieth ma Kakamega Referral en kaachiel kod jotelo mamoko e kaunti ma Kakamega. Panyako wacho ni jochiw thieth go e kaunti ma Migori biro dok e tich kosemigi barupe mamedo gi lemo kendo medgi osara e kind ng'ur mamoko. Bende kwa piny owacho mag kauntis mondo kop ka kaunti ma Makueni, Kakamega, Kitui kod Marsabit osebedo ka chwalo chendo maggi kod nases gi kaka ogisebedo kod twak kendo chopo kare moko kuom dwachgi. We issued a strike notice that was to start on 8th of August this month. But then the government engaged us, the county government of Kakamega engaged us as early as possible so that we didn't now go on strike because we discussed most of the issues that we had raised and agreed on how they will be implemented. We issued a strike notice demanding that we wanted our 2017 return to work formula to be implemented by all county governments and state corporations. And I want to thank those county governments that are not seeing what other counties are doing. I want to thank Kisumu. Professor Nyang' Nyong'o intervened himself and they had an agreement and the strike ended. So this is the way to go. But I want to tell Migori County government that they will not resolve workers' issue by involving goons, where they hired goons to go and hijack my branch officials when they're issuing a press statement, lock them in a hotel and try to force them to call off the strike.